Ahinya kuom kete Ramogi TV ka un e wang' sa e chenro moro mar buch jopiny. Wan gi wendwa modhial mosedonjo e studio kaendi, Mheshimiwa Ruth Odinga, ma en jaod bura ma Kisumu County mangima. Erokamano ahinya kuom sechegi, Mheshimiwa. Erokamano. Ing'e ni sani koro osechopo higni 32 nyaka ne Jaramogi Oginga Odinga wewa, to en dweche 3 nyaka ne Raila Amolo Odinga bende wewa. Udhi nade kaka familia? Wachak ane kanyo kapok wachako weche mag siasa. Ing'e ni samoro ji wigi wil ni un mana dhano. Udhi nade? Mokwongo aduoko erokamano ahinya. Adwa ni mondo amos jonena mag TV Ramogi kendo mondo agonegi mos ahinya kuom lalo moluor Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, kata ka wan bende walale, to koro wang'e ni ne en ng'at jopiny. Kata wan ng'enyne ne wasewene jopiny. Koro ang'e ni nitie jopiny mang'eny man gi kuyo e wach thogni. Omiyo kachakoga, takuongo agonegi mos kuom lalo moher, moluor, mane ji ohero ahinya, moluor Raila Amolo Odinga. Ka ae mano, kasemosogi, to koro anyalo chako rawera. Ekuongo amoso ji koro eka achako loso. Eka koro anyalo chako penjo mipenjano. Ing'e ni tho mar Jaramogi Oginga Odinga, un utindo ok nuneno, wan to wanene. Ne en tho mane hera mane jopiny ohero godo Jaramogi. To gi ndalo cha, ne waneno ka ne en gima duong' ahinya. Jaramogi noher mane ndalo ka ting'e ni ne onge mtokni mang'eny gi eki, ne onge simbe mane ji nyalo goyo, ne onge kata ndeke gi chopa matinde waneno gi. To dhano nochopo kar rombgi mondo okang'u, mondo oik ng'a? Mondo oik Jaramogi. Ne waneno joma nobiro gi tung' joma noa Turkana, joma noa North Eastern, kata kaka ne gichopo, ne ok wang'eyo. Mano nomiyo waneno hera mane mar Jaramogi niwach waneno ni ne en godo. Ne wadok aneno gino e thog Raila. Kata sama lose kodi ni, dala pod pong'. Pod ji biro nyaka kawuono. Nyaka kawuono. Be nung'eyo ni en gi hera ma jopiny nohere kamano? Koso un be nobuogo? Ah, ok dawach nobuoga ahinya. Niwach hera mar Raila nineno kamoro amora midhiye. Kata sani wan be watemo, lakini ok dwawach ni dwachopi. Niwach Raila kata ka niwinjo ni ne bi biro kamoro, to piny te otuk atuka. Kata mana dayo mane oling' koro ila ila gweng'. Kata mana ng'ama ne ni kech kayo koro kech owe kayo niwach odhi mana rango aranga Raila cha oromo. Omiyo Raila noher, to kata kamano e tho, temana wanene niwach nyaka sama lose kodi ni. Nyocha jomoko aneno ka wacho e Al Jazeera ni hera mane gineno pok ne gineno ga hera ma gineno ka ochiw ne Raila Amolo Odinga. Niwach wuoth mabire inyalo mapim maduong' gi kaka ne gineno ga mar Pope. To sama lose kata kodi ni, kata mana sani dhano pod biro. Ji pod dhi dala. Jomosechiko, nyaka jotelo madongo, nyaka president mochiko ni pod gidwa biro. Niwach koro ka sani nyo pod wan gi nech pod ji ng'ado kek mar Yesu. To pod koro ka giwacho ni eka koro gitieko ni higa ni skul ochakore koro ka ji pod dwa biro. Ma higa ni te pod unyalo bedo gi welo. Ok bi rumo niwach kata mar babane ma Jaramogi ema pok orumo ga. Wan ga gi welo nyaka sani ma pod biro neno mana kama noyike Jaramogi. Koro mare ni ka ang' iriwo gi mar Jaramogi no, to kata gi mar Fidel be nitiere mana gi joge mabiro mondo one. Koro miyo pod ok dhi rumo wuoth ma waneno no. Okay. To mar jakom ni opuonjou ang'o kaka